Moko kuom jodak ma Woodley Nairobi mane onyisi ni odara mondo owe thuolo mar gero udi ma nengogi oyueyo koro owuok oko mar siro chenro mar gedo no. Giwacho ni gero ute 1,900 manyasani biro miyo kar dagno sura manyien. Mae timore seche ma ndalo mane omigi mar dar pododong juma achiel. Fredrick Omondi miyo waler mathoth. Paoni kod utegi ma ochung'e lo maromo eka 10 ema idhi chak godo gedo mar ute ma nengogi oyueyo e kar dak ma Woodley County ma Nairobi. Chenro mar gedo ne owinjo bed ni ichako kae e chakruok mar higani, to kata kamano ne ochunge bang' jodak moko chwalo ng'ur e doho. Kata kamano, doho ne oduogo wito oko ng'ur 2 mane ochwalnegi. Moko kuom jodak ma kae koro owuok oko kendo siro chenro mar gero ute ma nengogi oyueyo, ka giwacho ni mano biro loko sura mar alworani ma gisedake kuom higni moingo 30. We are sitting on county land. The county wants to redevelop this and provide housing. I mean, there's been no housing provided for anybody, I don't know since when. And a lot of the houses the county houses are dilapidated. They are old and so forth. Jodak gi opogore e paro gi group machielo mane odhi e do bang' balo gi gedo mar udi manyasani. We are more for a structured engagement with the county. You know, instead of now, what are you fighting against? You are a tenant. You know, they are your landlords. Sit down and discuss with them and find out what's best. That is the way we look at it. The relocation allowance, I understand, was about 900,000 shillings, but I don't think there was that was a reason to go to court. They could have negotiated for more if they wished to have more. The county was willing to listen to them. E chenro ma okwongo mar gero udi manyasani, familia 43 ma ibiro muk utegi ibiro chul omenda maromo Sh900 kachiel gi obok mar bedo gi udi ka gedo orumo bang' higni 3. Fredrick Omondi, Ramogi TV.